wechego mago mag tuke kayudo kani Lie FC joloch mano ma kidieny mara joma chuo mano Karata Starlets oloyo kidieny mara joma nyiri mano mar ndalo mane thuolo mar auchiel mar Rata Annual Tournament. Tukego mano bage pao tuke mago mag skund sekondar marata. Willis Otieno jalupa Jaten Safina Party ne ojiwo talanta e kind rowere wach bende mano sir kanyo kod Jaro Soja mano kwayo mondo mi jotugo otug maler maonge tiyo gi yedhe mamero ji wach mane osir gi MCA Maseme Millicent Omuya kod johera mano mara Ogalo FC Kogalo FC mano Jaro Soja mane oyuoro e tukego moko bende nokwa mondo mi otuge yo makare mondo gibedi gi nafas mar tugo kendo nyiso tiegruok magin gode weche mag tuke. To mano e gima nachiwora kata Josephine wachiwore aneno kata ka professionals marata bendo chiwore mondo ne ni sports otiegore e gweng' ka rawere matindo yudo nafas mag tugo joma nigi talents nyiso talents maggi to iye kaendi bende modhi yudo jotuke mang'eny manya tugo national team. En gima ber nikech seche ma jorado momako osiep mokwongo lweny bet maonge to be mar ariyo odiochieng' ma samoro ng'ato ketho tieko ka watch ball kapo ni en ng'ama nigi paro marach kata mar ketho gir ng'ato to onge godo nikech otieko thuolone e pap. Nyithindo nigi talents kendo gi e gwenge kae wagolo nyithindo mabeyo manyalo gocho e Harambee Stars kendo nyalo gocho oko mar Kenya. Koro football wuok e mashinani, football chakre gweng' ka kendo wakwayo ji duto tetete ni wachak gigi